Nyakwar Mgajwang dakika 21 tok saa 3 mano mar otieno machiegni ma en chenro mar mine wacho machiegni twak marwa otieno makawuono. Nitiere ngero moro gi dho Kiswahili ma bende wacho ni kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. En ni kapo nono nyuolwa en hawi to tho ten ginero mabendo chuno. Mane thoro wachwa otieno makawuono Nyakwar Mgajwang ogon nambaka kotenre kod ikruok ne tho. Angeni thoro wach makama kata kana kete mbui mara Nyakwar Mgajwang thoo bende na wuoro ni ma en thoro wach manade ma bendo otieno makawuono wadwaro goe mbaka. Omiyo otieno makawuono nitiere gi wendo mong'ere kaka Oreng. Oreng Nyakwar Mgajwang en jahocho ma bende osebedo katiyo e kaunti mano ma Kisumo. Carol, kinyalo mana winja amosi ni misawa. Thor wach mar otieno makawuono anno kochiwo buok mathoth ne oganda mapacho ka. Mar mondo mi inyis Nyakwar Mgajwang kata mana kapok wadonje thor wach marwa. Carol en ng'a? Tang'o mitimo? Erokamano ahinya, amor kuom biro kae kawuono. An kaka owach neno nyinga Carol Oreng, anyawyo makatwenga, bapal ni dong gan chianda, kichwa mara chianda kanyo. To aluonga ni a psychologist, jahocho, to atiyo Kisumu ka e migawo miluongo ni Tinanda Youth Organization, atiyo bende hospital miluongo ni Kisumu Specialist Hospital, kendo atiyo ne migawo miluongo ni Stage kaka consultant margi. Mano ber. Erokamano ahinya Carol. Ten mana ni Carol kinyisa Nyakwar Mgajwang ginero ma bendi timo hie nikech gi dho ngere luongo ni death doula. Death doula en ng'a? To ikruok ne tho nang'o mien ni mano utimo? Mana kinyalo lero Nyakwar Mgajwang mondi. Erokamano. Death doula en mana iko ng'ato ne dalone modong' e ngima ka e piny ka. Sana gin jok ma daktari osepimo, maybe nigi tuore tuo moro ma yuare ahinya, to e kinde ma ithiedhe ni daktari neno ni ok en ng'at mabiro dak aming'a. Seche moko inyise ni idong gi 6 months, idong gi 3 months, or idong gi higa achiel. Koro seche moko daktari ok nyal yudo thuolo mar pimo ne jatuo ni maber. Koro giluonga ga mondo losne gi jotuo gi anyisgi kaka gik moko chal. Koro ka yudo gama kamano to akonye mondo olos ngimane gi dakika moko modongi, nikech ok wang'eny watho chieng' mane, lakini jok mosenyisgi ni gidong gidalo matin mondo githo, akonyogi ga mondo aikgi ne wuoth mar tho margi. To yudo ka ng'eny gi gin jok ma nigi kansa sana stage 4 kata stage 3 mosedhi aming'a. Manyiso ni Carol otieno makawuono kinyalo mna nyisa Nyakwar Mgajwang customers magi gin kata mna jok ma bendi chune gi ochu mano kotenre kod ikruok mar tho. Gin jogo kuma bendi lakteche samoro osepimo momiyo gi kinde samoro mana kaka iwacho kata mna dweche 3 dweche 6 mano mar ikogi. Akeni ber mane manitiere e kinde ma bende iko kata mna ng'ato ne tho, ber mane ma bende biro gi okingi makama, to bende kata mna customers magi kata mna clients, to ndachi ni clients magi ichako negi nade kata mna ne iko negi ne tho? Kachako negi gato mokwongo apenjo gi gimomiyo gin e osuptal kata gimomiyo sana yudo gi e osuptal, tapenjo gi gima tuoyo gi to ginyisa. Joma pod kia adok chien matin nyis daktari ne ni jatuo ni pok owinjo maber gima tuo, nikech tuo mar ng'ato ber ka daktari ma pimo ne maber ni mae gima timi. Nitie jok moko bedo ga gi shock, koro kata konyisgi to gin ka e denial gocho ni amano ok mara. Koro kata daktari osebiro pimo negi kendo koro ka donje to ajisogi ni kama gik moko chal. To bang' kanyo tanya penjo gi ni pachgi oseikre nadi. Ka ginyisa ni anonyisa ni adongi dweche 3, tapenjo gi ni dweche 3 gi to ipango gi nadi eka kidwa dak gi dweche 3 gi. Mokwongo ginyisa kaka gidwaro, ato ka gima ginyisa no makora timang'o akonyo gi mondo gichop kanyo. Ka nitie kuonde moko ma giweyo, kaka sana nitie konyo lwengi no ok wawach ga wach wil. To ka nitie wil moro amora to nyiso gi nitie gimoro amora midwa wene jo dalani kata nyithindi to giwacho. Ka nitie ng'at moro amora ma gidwaro mondo gikwane gi weruok, mano bende giwacho na to akonyo gi mondo gikwa weruok. To ka nitie ng'at moro ma gidwaro mondo giwene gi, be akonyo gi mondo gichop kanyo. To nitie ji mang'eny ma yudo ga teko ahinya kuom nyiso jodalagi ni gidong gi dakika makama e piny ka. Kanyo e kendo kuma bire gata aketo gi mapiny tanyiso gi ni jatuo ni
odongi ndalo makama e piny ka to dino her mondo tim kama to yudo ka seche moko ka jonyuol kata jo familia ok ohero wachno kata kinyiso gi ni kiki wach wachno gima kamano ino kinyasai jatuonwa ni wabolemone wabotimo gimoro amora mo make sure ni timang'owa ochango to koro kanya nyiso gi ni mano to bera Nyasaye be ber kilamo to Nyasaye ma miracle onya timo miracle to nyamano kaka tim nya timre kaka idwaro no to lakini wang'iye kuonde moro ni kaponi ulemo to Nyasaye osewacho ni chiegno e chieng' modhiye ang'o timna nikech osenyuoli to chuno to ber ko ang'iyo both sides matin ka loso gi jo dala gi kata ntino kata bende ndi chuo kata en ngama mama akelo gima chiegni magi understand ni adiera ng'atwani okano dak kodwa aminga to yudo ka joma ng'eyo ga ni anado mondo yud thuolo abed gi joga abed machiegni gi joga amor kodgi mondo kata ka ochopo chiema dhi to at least ayudo chance matima ng'owa ma nyiso gi oriti nikech mano kende e gima ji mang'eny wacho ga ni ok de yudo thuolo mar go oriti to thuolo no en gima muhimu sana mondo migi moko kata ka ngato osetho to dongi a lot of regret ni ok na yudo thuolo mar gona ngato oriti ok na yudo thuolo mar kwayo werruok ok na yudo thuolo mar miyo ne kata mamu kata babu walao koro ka ayiko gi to gigo tibre mayot yudo ka ngato pango kaka dwa mondo liende obedi ka nte gat moko dwa mondo bie liete no to wanyise gi ni ngama kama ok oyie mondo bie liel or ok do mondo ilos gi ngatni chien kata kotho kata kume iko gie jogo mang'eny wacho ga ni ado mondo kama to mano akonyo gi mondo ayik en gi jonyuol gi kata gi jo dalago mondo otim miza kaka jatuo ni dwaro. To bende Carol ang'eni wech motenre kod tho en wach moro ma turo chuny nikech kata mana kopogore kata mana gi client mari bende ang'eni gintiere kata mana gi familia margi ma bende samoro kata mana ka ng'ato wito ngimane to giwegi chien akeni yot mane ma bende clients magi ma bende wacho makamano ma bende samoro daktari osenyiso ni thuolo no romo kama mar mondo mi otho ang'eni lakteche bende samoro wacho ga to ng'ato samoro bende dhi makadh ma bende kata manda machanga moko tho yot mane ma bende samoro kaka jahocho ma iyudo mano mar chiwo hocho makamano ne jogo eko ma bende nitiere koda tuoche matama mana ka nisewacho motelo yot mantiere ga sana mana ka ngato yie ka ngato osewacho ni ka ngato wacho ni ero yie ni adongi sema gi ndalo makama koro adobula atim gi kuma kaka dwarore kata sama aketo gi hocho anyiso gi ni kaka daktari wacho ni nyabedo ni 3 months lakini nyakalo ntiere kuma kama seno ko kalo kata gi 1 year onyis gi ni gin gi 6 months to gi chum kata 1 year kapok ang'owa kapok githo to anyiso gi ni mano be nya timre koro ok anyis gi ni kaka onyisi ni kaka dhi bedo anyiso gi ni mano mana daktari mo wacho to kaka no nyisa daktari okay ngama Nyasaye en approximate kalure ge kaka August ni chal to inya dakaminga kata kalo 6 months no mumino podi nitege kimono gobeni timo mondo iikri nikech ok dinge odichiengni to ng'eny ne joma yudoga e yot ka timo tijini gin jok ma sana jokopere gi prayer session moro magilemo ne gaji to gin ayudo ka dil ka kodgi giyega mapiyo to giwacho nani kama en diluogna father mondo bi oterna lemo to father biro tero lemo to koro wadhi nyime gi hocho to sana berga ka timo hocho ni ka pod gato ni kama pod ngato ni giteko onya loso onya reason onya wacho 1 2 3 to kochopo koro kuma ngato nie kitanda okonya loso ene oxygen bedo ga matek ahinya koro kanyo e kuma kendo ayudo ka tek moro ntiere to anyiso giga ni ber kitimo gigi sani sa pod giteko nikech biro chopo sama koro seche moko okang ni yud teko no biro yudo kuma koro sama inie kitanda inie oxygen okinya chiwo gi instable kaka idwaro to jodala gi be ka en jo familia be gin be kelo gi machiga yiso gi ni kaka ng'ani wacho sani ber kutimo ko wacho sama podi en gi thuolo ne ko to nudo mondo ubet wode machiegni beduru gode machiegni sama podi en gi thuolo nikech nyechopo samora mora makoro en piny moko nya loso to okonya timo anything moko nya miyo instructions to bedo kama tek ido ka sa family members okudwa ga winjo mago tido ka se moko kan tindo tiere en ng'ama miyo to ni nyis na nyithinda ni okadongi seche mang'eny piny ka gitim kama tido ka dichuo tamre joni kikinyis nyithinda gima kamago kikinyis gini min kidhitho to koyino ka mano kelo ga teko nikech
Ntiro koro mama ni nyatho kapo ka nyithindo kia ni mama gin mondo obed kodgi machiegni. Mano koro mano me kelo gateko ahinya. Erokamano ahinya. Ng'in wachiegni tieko twak marwa bende ok onyal tieko twak kapok akawo ote ma bende jopiny osebedo ka oro kaluwore kod thor wach makama. Ano ka Jackie Nyarmudi wacho ni Sharon Ng'ao, this is always the hardest part to accept or embrace. Wacho ni kara tho be ji ikre nega. I'm only aware of post-trauma mabiro bang' tho. Openjo kanyo ni is Ikruok ne tho the same as accepting that your loved one is not going to make it. Akende wacho nango kotendro gimano. Nuwa kendo? Nitiere kaka Jackie Nyarmudi ono wacho mana ni osegamana winjo ni nitiere post trauma ma bende biro gi tho. Pok owinjo ga ni ng'ato ikre ne tho. Koro nyalo mana nyiso Nyakoram Gajwang' otieno ma kawuono ni ikruok ne tho ka bende ochuna ahinya ne tuoche jogo ma bende nitiere gi tuoche matama ma bende samoro daktari osemiyo kinde ni samoro kaluwore gi tuo ma intiere godo ok obi chango. Aken wach makamano di wachango. Okochuna hija nikech jotuo moko kinyiso kamano to gitamre kabisa. Gicho ni ano kado mondo tim na hocho nikech hocho ni boko chunoga. En anyiso gigani abo teri kindam mondo nyaka dakika mogik. To yudo ka jotuo moko wacho ni ano kado mondo nyisa gik makamago, okado mondo nyisa nya botho, koro makamago awega. To sana jo familia muiye gi wachni koro kata akisema tero negi sessions to wadhi kamoro achiel gi jonyuol kata gi jo familia te koro bedo tich mayot ka group no te nitiere kanyo but kan tie jok moko mok dwa to nitie moko mantiere iye kelo ga shida ahinya to ka yudo jok makamago adilga kodi yugorgen nikech mano en ga shock ok en gima yot magat biro yeni okay sawa tim kamano lakini nyaka ni yudi resistant moro project ka jok man gin resistant atemo ga kelo gi machiegni ka gin kendgi ta explain nigi mo sanyiso gi the importance mar bedo machiegni gi ngama chiegni thoni ka gineno sense mano to koro eko gidak bet machiegni to gitimiza kaka ngama tuo ne dwaro. Takeni karo locho makama itimo kanye nikech bende ang'eni kata mana piny Kenya wantiere gi kuonde ma bende ikane kata mana jogo eko matuo ma bende samoro nigi rem itero gi kuonde migaye rem ma bende gi dhongere luongo ni hospices bende ang'eni nitiere kata mana moko ma bende nitiere hospital lakini in clients magi ma samoro timo negi ocho makamagi igolo kanye? Agolo gi sana hospital ka gibiro ka gini ward tabo timo negi hoche ward kanyo to nitie moko makanya wuotho to gibiro e migawo macho kaka stage no gibiro mana malo kanya kwar kanyo or gibiro tinada youth organization e makuma tero gie to sama moko be adiga nyaka e ot makoro oginya biro ginya wuotho ka gibiro mantiere to koro ani madhi kuma gintiere asegi nyaka Kakamega nan gimoro Bungoma koro kuma gintiere te anya chopo ma atim negi hocho ka gin kabora chedi gi jo dalane. Erokamano ahinya. Karol kwatieko twak wachni mogik ne Nyakoram Gajwang' chutho to kaluwore gi thor wach makama diwach ang'o nikech aneno ka jopiny bende nitiere gi buok kaluwore gi thor wach marwa otieno ma kawuono. Ginero ma bende timo tich ma bende timo kwatieko. Kolo mono to atimo mana hocho to sana ero ga dil gi nyithindo batimo de gi hocho koro gin sana ero ga keto gi machiegni nikech ng'eny gi iwe gi ga oko to kaido ka janyuol osetho to gidong ka ging'egi ka gima timre to ji mang'eny ok kaw ga attention kuom nyithindo koro nyithindo ga ero ga dil kod gi ahinya to atimo mana hocho ma general ma banyo ng'ato e chunye obed ni tich orumo or en gi stress or en gi relationship issues mago batimo ni ga hocho. Erokamano ahinya Karol bende pok inyiso gi kata mana kama inyalo yudie nikech aneno ka moko kuom ote ma bende donjo ka wacho ni Karol tiyudo kanye mana kwatieko mapiyo. Karol iyudo Kisumu ka ibo yuda Kisumu Specialist Hospital ibo yuda tinada youth organization Bigosi kata or Kanyakwar kumoro mlongo ni Sage supporting girls in education sana an Kisumu to namba na en 0724 924 199 kigona simu tobo communicate tobo riwre kamoro achiel. Erokamano ahinya Karol agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod otieno ma kawuono kaluwore kod thor wach ma bende nwatwakie. Erokamano ahinya Nyakoram Gajwang' mano na Karol Oreng jahocho achiel kachiel e studio mar kaunti ma Kisumu otieno ma kawuono nwaloso kotudre kod thor wach mano mar ikruok ne tho chutho ne jogo eko ma bende tuo ma bende daktari osendiko samoro ni gibiro bedo ka githo e kinde thuolo maromo ndade mano kaluwore kod tuoche mopogore opogore